Jal moro manyinge Francis Awino odhi e doho ka odwaro mondo ochung' keto e tim nengo manyien mag mauta pacho ka. Magi gin nengo mane oketa yanga gi duol magayo nengo mauta pacho ka EPRA tarik 14 dwe ni. Omako bura ne EPRA jotend migepe mag omenda, modhi kod teko kaachiel gi mano mar ohala kod dongruok. Kembe Attorney General KEBS kod duol marango kendo puodho rang'iny mag mwandu pacho ka The National Standards Council e burano oyango ni ei meto makamano ne onge adiera bende en ataro mar chike ma pacho ka. Awino bende omako bura ni metono medo pek mar ngimane jo Kenya.